Nyakwara Mogejo ng'angi sina kauma na yoyo madundo kaitabo bedo kaduogo kod nonro mar gazet. Wanono gazet mar The Standard kachiel kod Daily Nation motelo asengisini weche mag gazede ariyo gi omiyo peka gin kotudore kod weche mane jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua wacho odiochieng' manyoro kapok nowuok e pachoka kodhi limbe pinyno mano mar Amerika ka koro ochako penjo kata odwaro mar mondo miduola matayo weche mag yiero e pachoka e IEBC olera chenro ma gitiyo godo mano mar miyo kambi mano moro mar piny Korea mano Miru System Limited oraka mano mar wanyalo wacho ni en system ibo bed ka itiyo godo mano e tayo yiero mano mahiga manyien olieko ni nyalo bedo ni nitiere kaka ideo wang kambino mano mar Miru Systems Limited e kinde mar chiwo rak makamano nyaka sani bende IEBC osewuok oko mar mondo mi gitemane lero ni gitime e yo machalo nade magi weche magazet mar The Standard kachiel kod Daily Nation omenyo odiochieng' ma kawuono antiere kae kod jafwambo wadwa Hansel Oyango mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo mamoko manitiere gazet oyawre Hansel ichio nade machiegni nonro mar gazet adon wadonj mane i gazet achiel kachiel mano kodore kod weche makoro ilieko kod mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua adon wachak kod gazet mano mar Daily Nation wang'ane moko kuom gigo ma gazet ma Daily Nation omiyo peka gazet ma Daily Nation it gazet mokwongo menyo weche mopogore opogore queries over Korean poll kits bida kachiel kod tributes makoro ichwalo ne jathum mano marauma mane wero wende mag country music mano Dolly Parton mowito ngimane koja higni 80 mago bende obo bedo ka wamenyo kachiel kod wach machielo mabende aneno piny kanyo mano kotudore kod gino momiyo obila koro bro bedo ka yudo uniform manyien mano bang' higni 8 nikech kanyo ni why police will get new uniform after 8 years mago duto obo bedo ka wanono e gazeta odiochieng' makawuono kata kamano Hansel adon wachaka kod wach manitiere it gazet mar ang'wen kachiel kod mano mar abich mar gazet ni mar Daily Nation kotudore kod weche mane jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua nowacho kapok owuok e pachoka kodhi limbe mare e pinyno mano mar Amerika gino makoro nyaka sani wacho ni kambi makamano nitiere kod controversies mosebede pinyno mar DRC Congo pinyno mar Iraq Zambia kachiel kod Philippines chich koro nitiere ni nyalo bedo ni dwa ti kode e kwalo mbulu e pachoka kose nango nitiere nyaka moko kuom jotelo mane koro seyo ni ong'eyo gino matimore Hansel Gachagua to nyoro ke odiochieng' moko manyo lose wach mar chich mar kwalo mbulu loso ne mogik before manyoro nowacho ni obro lose wi gini e yo mayanga to nyoro nya neno kanyo wuok kendo nyo olieko weche moko kanyo ero ni ntiere paro kata ntiere njama moro mar favor kampuni moro mawuok South Korea miluongo ni Miru Technologies nikech Gachagua wacho ni kaka oragno kata mana tenda no obedo designed chal ka gima favor kambino ntiere requirements moko kanywero ma oketi ma gineno ni mago eko chal gima koro tenda favor kambi mawuok South Korea no ero but an gima agina ni anyalo wacho en niya ni ng'eni kinde ka kinde ng'at ma the accuser ema niga gi burden of proof matiende ni en tij accuser prove nango ni gimowachono timore kako wachono matiende ni en ema kako wacho ni ntiere njama mar neno ni technology mabro konyo integrated electoral management system ka ntiere njama ten tije kaka the accuser mar prove ne oganda ni magi gik mosebedo ka timore ranyisi evidence man godo tarik makama jogi noromo nikech giwacho ni ntiere jotelo moko mawuok e kambino moseromo gi some government officials nyo mention nying Joho giaparo ni one of the deputies mag Ethecon nitie kaka noseromo mondo ne ni ofavor kambino koro oseyo kambino be nango ni kambino elections ma kambino osetimo e pinje mamoko ok osedhi e yo malong'o ke pinje ma owacho ni elections go ok osedhi kambino kosetiyo tich malong'o en kaka DRC wan gi Iraq wan gi Zambia wan gi Philippines gi mamoko koro o claim nango ni
DRC mano higa mar 2018 nonego bed ni gideliver kits go, but nolewo gi 6 months ma nomiyo elections norochore nitie ka nitie rochruok mar elections e piny mar Congo kono. Koro owacho nang'o ni arrival late mar materials gi polling stations nowacho ni noyaw chon, but materials nochopo late, gi voter machines bende nochopo late, mano koro nomiyo voting procedure ok ne nyal bedo credible. To koro wacho ni maeri oneno ka be en jama mar tend piny William Ruto temo timo godo gik oneno ka gima en voter suppression e gwenge ma jatend piny Kenya onge gi mbi. Mago gin gwenge ma obviously oneno en Mount Kenya West for now. For now aparo no reference no dhi ne Mount Kenya West sana. Gi owacho ni nitiere chances mag rigging nikech mondo ok gibedo gi saa moromo mar verify nang'o ni electorate information mar electorate mano bedo transferred from the old Kim's kit to the current makoro bedo procured ni notimre yo malong'o, onge lal mar information mane nitie, onge gwenge inyalo wach nang'o ni nitiere kaka norochi information margi. Koro magi gik motemo keto nyim, but an pod awacho ni kise accuse ng'ato ni mae gima ng'ane timo marach, en tiji kaka the accuser prove ne embele kata ken mbele oganda kata ken mbele do nang'o ni mae gima timore, evidence. Koro anacho no gol no evidence go ka en go. To kapod wantiere mane weche mago motudore kod gigo makoro luoro atenda maduol matayo weche magiere pacho ka IEBC winjo bed ni chiwo ne kambi mowinjo bed ni chiwo kanyo mano Integrated Elections Management System. It gazette mar 5 kanyo nyaka sani koro nitiere kambi mano mar Galadriel makoro nyaka sani koro gin bende koro negi en ywaruok makoro sani osebedo kendo koro miyo chenro mano mar iwacho kanyo ni chenro mar IEBC tiyo kod omenda mano maderom bilion 6.5 mano mar nyiewo kata nyiewo mano Integrated Elections Management System mano mowinjo bed ni tiyo godo e yiero mar higa mar 2027 sani koro chung. Kaka mbi makamano gin bende koro gilieko ni nitiere requirements moko manitiere e tender document makoro gin bende korgi nyalo bedo ni deo mana kambi mano mar Miru System mano mawuok e pinyno mano mar South Korea. Gino makoro nyaka sani kambi no mano mar Galadriel Investment Limited ongiso Public Procurement Administrative Review Board mar mondo mi ochunga ne chenro mano mar IEBC mano mar nyiewo system no kowuok e Miru System Limited mano mar pinyno mano mar South Korea. Gino mabende koro nyaka sani koro penjo kendo magi moko kuom gigo mane Gachagua dwaro. Gachagua ne dwaro mar mondo mi IEBC opedha ne lela ni to ne gitime yo machalo nade. Nyalo bedo ni nitiere kaka ne gibedo piny kod kambino mondo koro e tender document margi gideo wang'gi mondo gine magi yudo rak makamano to kembe mamoko kek yudi. Hansen kami maga Galadriel ma koro ndikani through kowuok kuom kindegi mano David Musyoka gi Julius Miiri kaka ondike e gazette ka wacho ni nitiere conditions moko ma IEBC oketo e tender no machalo gima favor Miru Technologies mawuok South Korea. Achiel kuom moko kuom requirement en ni minimum 5 years experience a supply mar election technology devices gi mamoko gi accessories bende nyaka be ni tayo ise timo supply ma worth $50 million mamano en 6.5 billion roughly 6.5 billion Kenya or more in the last 5 years eka gikete ka eno to kendo nyaka be ni se supply mok tin ne devices 50,000 kinde mar ombulu achiel. Ok ni en gima obedo spread out, en kinde mar ombulu achiel. Gima giseyo godo IEBC kendo ni IEBC ok ogolo information moromo ni gik moko kaka technological compatibility requirements gin ang'o gi gik mamoko. Koro nitiere information ma giseyo ni IEBC pok ogolo. Koro emanya gidhi e nyim Public Procurement Administrative Review Board mondo nenang'o ni ochung gini nyaka clarity bedie. But
anatemo ng'iye diriyo. Adwa ng'iye kor kambi ma complain gi kambi mar IBC. I mean gi kor IBC. IBC ngeni bende ok nyadhi kwanya ng'ata maonge experience. Nyaka imany ng'at man gi experience nikech ngeni ng'at ma pok samoro pok omako pesa maduong'. Komi pesa maduong' pache lalga. Nyalo wil gi tich. Koro idwaro ng'at man gi experience mose handle pesa maduong'. Emomiyo kata mana mondo ibed president ing'iyo ga assets ni nango ni gi assets marom nade nikech onge kaka inyalo bedo ni kaka koro ni an awuok kata dhi bedo president iyudo ka koro pesa madongo gi dhi chacha. Mar ariyo ing'eni ok idwa ni bende ng'at ma dwa handle ombulu ma piny Kenya, especially piny Kenya mwang'eni almost ombulu kombulu since 2007 osebedo contested. Ok idwa ng'ata maonge experience ni ema kelo ni tools midhi tiyogo. Kendo ng'ano nyaka bed ni nigi experience mar managing tools mang'eny kaka koro sani koro IBC wacho ni 50,000 devices. Magi ok gin devices matin. To wan gi polling stations mang'eny ahinya Kenya kama ma devices onego bed ni itiyogo. Koro on one side aneno ni IBC conditions ma giketo gi ok apar ka gin conditions ma gin discriminative. Ina conditions ma gidwa temo mondo gi make sure nango ni procedure mar recruiting ng'at kata mana chiwo tender ne ng'at ma onego bed ni kelo devices go otim ne ng'at ma nigi lony, ng'at ma nigi experience, ng'at ma osebede a game ni for some time. But koro ang'iye kor Miri be ywak nango ni gin a local company, but ok ni koro migi tich nikech gin a local company, but gi ywak nango ni IBC nitiere information ma IBC withhold mang'eny ma pok ochiw negi. To IBC wacho nango ni jogi pok okwayo disclosure. Koro Miri David Misioka gi Julius Miri mago okinde mag Galadriel onego bed ni dhir IBC to gikwayo nikech IBC wacho nango ni chik oyiene ng'ata ma manyo rak ni nyalo kwayo more information 8 days before tender deadline before supplier no kata mana tender obed awarded. Koro magi e weche manitiere kanyo. Koro wabro winjo ni bro bedo nango, but an pod adok e wach mana burden of proof cha. Ka iwak nango ni nitiere kaka ondhogi kata omai kata NTG prove nango ni ng'at mi accuse no mai kata nigi njama mar mai kata nigi njama mar dhulumoi. Kata kamano ka wachomo yiero mano mar higa mar 2027 wang'eni wadong' kod ndalo mano 348 kende mano motelo ni yiero mano mar higa manyien. Duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC nitiere kod ting' maduong' mar miyo jo Kenya bedo kod geno kuomgi ni gibro bedo ka gitayo yiero ma pacho kae yorno mar kwe maonge mibadhi moro amora. Miyo jakom mano mar IEBC Rasta Setekon kaachiel kod commissioners mag IEBC nitiere kod ting' matek mar neno ni jo Kenya obedo kod geno kuomgi. Nyalo bedo ni Rigathi Gachagua en weche gi ofuongo kaluore kod weche go mag siasa, lakini piny ko winjo weche makamagi ginyalo paro ni gin adiera ni temo kwalo ombulu. IEBC winjo be ni up their game mondo koro gine ni jopiny obedo kod geno kuomgi. Ka waweyo tenge weche makamago Hansel, adon adoge it gazet mar adek mar gazet mano mar Daily Nation. It gazet mar adek kanyo en kotudore kod kaka johera mago mag kit thum mano mar country music sani koro paro mano jawera kendo jandik wera marauma mano Dolly Parton mano wito ngimane ko jahigni 80 tok kedo kuoda tuo mano mar kansa kuom kinde matin kende. Ninge nyaka sani nitiere wende mondi kanyo ni from 9 to 5 to Jolene. Dolly Parton songs crossed borders. Ka bende ne en achiel kuom wende mane johera mago mag country music ne winje pacho ka. Kendo aneno ka gazeti mano ma Daily Nation nodayo dho nyadendi moro kae moyang nyinge kaka Miss Catherine ma en achiel kuom jogo mane kinde mathoth otiyo e od fwambo mano mar KBC e show mare mano mar Sandona ma kinde mathoth bedo kar sa magodhiambo pile ka pile. Ne en achiel kuom jogo mane ohero keto wende mago mag country music mano ting'o nyaka wende mago mag Dolly Parton ma nyaka sani koro en bende oparo kit wende mathoth mane Dolly Parton ondiko kendo mano wero kaachiel kod jogo ma bende nohero winjo wende maket kod mago mano wero. Hansel, akeka in bende ni winjo wende mage kata podi winjo
nikech iwacho ni ka legend otho to pod wabo pare kod gigo manotimo, nikech iwacho ni kopogore kod kata wende manondiko kendo manowero bende en philanthropist manokonyo ji mathoth ahinya. Hansel en no ken kata jawer kende en nyaka ja sinema sinema ne moko nitie achiel ariyo maseneno be but wende ne gi apara ahinya nikech mama na en a big fan mare korwa mama na en a big fan wanne wabalo matin hip hop gi reggae no makowa but ne pod wawinjo through jonyuol nikech kata mana baba na ong'e wende ne koro tika gi sama wende ne nobiro to iwinjo ka gi sing along. Of course KBC Sundowner mano en show ma jonyuolna ne rito sama gin dala cha to ne girito ni Sundowner bobiro sadi mondo wane kata kanto of course Dolly Parton tiparo ka ng'at jal mo achieve gik madongo through ngolo kata na through wer iwachore ka ni no uso over 100 million records. 100 million records ok records matin, gimano records mang'eny ahinya. Grammys or win 11 Grammy Awards. Grammy ineno ni enega the highest award mar ochal kaka koro World Cup e football. Ki win World Cup to koro ing'eni si achieve. Koro Grammy no biwacho ni en mich maduong' mimiyo jothum e piny mangima. Kaino to bende no win miluongo ni Lifetime Achievement Award. Aparo ni makoro gol godo picha ne kanyo. Idende ni Willie Nelson Lifetime Achievement Award mano win 2016. Nondiko thumbe 3,000. Aneno kamoro bende ondik ni nogolo thumbe moingo 1,100 aparo around kanyo ero. Koro mage e gik miparego, but ok pare gata gimano mago kende. Ipare gi nen jachiwo ndika ka nokonyo joma odhira. Paro ni ma kalure gi dongo mare nikech ote ni nodongo e familia moro maduong' mane gin nyithindo 12. Nyithindo 12 e ot achiel. Koro mano nyalo mi samoro i understand life better nikech ineno nango ni kata an nadongo e chandruok. Koro mano miyo emomiyo ne nyalo bedo philanthropy. So of course e piny ma US kochacha to sani koro bandera nyocho obedo flown at half mast. Mano manyisi ni she was a national hero. Mano ken gimitimo ne gatima ng'ata kata mana sanduku moro nyaneno e mbui kanyo oketne nyoum gi flag moro mar America. Wacha ni piny mar America bende yuage. I think some years back she was the most awarded. Akiako ntie ng'at mosekale, but she was the most awarded musician. Nikech aselan no kai ni bende ne nitiere omenda mano maderoma $1 milion ma kipimo kod omenda mar piny Kenya en $129.5 mane koro ochiwo kanyo kata ne ochiwo mar mondo mi obed kanyo mar ne ochiwo ne mbalariany mano mar Vanderbilt University e kinde mane tuo mar COVID-19 omuocha e pinje mopogore opogore pacho kama tene ne okonyo e okang' mopogore opogore. Wakoyo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kama okwe. Adonwa ket tenge weche makamago. Wadhi ane It Gazette mano mar auchiel mar gazet ni mar Daily Nation. It Gazette mar auchiel kanyo jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro notieko limbe mare mar odiochieng' mar ariyo kata mar odiochienge ariyo e county mano ma Narok. Kama koro iwacho kanyo ni jatend piny William Ruto ne ochopo singo mane ochiwo ne jogo mane gin joma nojota kata gin jogo mane onge kuonde malong'o magidake miyango kanyo kod dhongere ni mau evictees. Nitiere singo mane ochiwo negi e higa mar 2022. Wacho ni koro gikone jatend piny Kenya William Ruto chopo singo makamano. Nitiere omenda mano maderom $2.6 ma jatend piny Kenya William Ruto wacho ni bobed ka igolo mondo tigodo mar chulo familia mago maderom 13,000 mosebedo ka onge kare jot. Iwacho kanyo ni familia ka familia bro bedo ka yudo omenda maderom 200,000 e kinde chenro mar chulo gi. Hansel magi to gin mana weche mag eviction mag jok manogole e bungu mar Mau nikech sirikal temo timo restoration mag bunge ma osebedo encroached kinde mokalo. Maeri aneno ka Ruto temo correct
a past mistake nikech jogo ka nobedo evicted ne gibedo promise nango ni bro chulgi to chal ka gima sirikand Uhuru Kenyatta ok nochulogi. Koro 2022 kane Ruto campaign nowacho nango ni achiel kuom gik modhi timo ne jo Mau gi gwenge jogo mane obedo evicted Mau en ni obro timo ni compensation. Nitiere phase 1 mane osetim, familia ka familia paro noyudo 300,000 but nitiere gowi moro mane odong'. Koro gowi ne ma nyo promise nango ni sani koro osegolo 2.6 billion monego bed ni familia go bedo compensated. To nyo oyuak kodgi nango ni jok mani kuro osebedo IDPs nie camps mopogore opogore, kendo camp mane gintie bende nochako duogo muki makoro midhiero osekwakogi, koth gogi, tuoche makogi, jogi moko tho. Of course fulfills singo mare ma 2022, but ma be aparo ni en manyo mbulu be nikech Ruto to aneno ka nitie gimoro achiel motim succeed en tiyo gi state machinery mane Uhuru no fail tiyo godo konyo Raila ombulu mokalo. Ma eri kaka itiyo gi state machinery, gik ma Ruto osebedo katimogi politically. Ma the way mitiyo kod state machinery, gik ma jok ma nigi midhiero idhi tikonyo, jok mochae piny kaka nyicha neno ko okelo jo security state house man negi mor ahinya. Koro otemo neno nango ni jal mani piny nikech promise singo mare bende ne nango ni hustler ok bro winjo maber. Koro temo neno nango ni otemo mondo kapok kara dibed mana ni odong' higa achiel to ombulu o improve kuonde ma onyalo improve. Of course tuane no osebedo odhi Narok North, Narok South, Narok West, koro nyoro donjo e Murwa Dikir kanyo ero. Koro ema nyo romo gi familia go ma nyo miyo gi singo mar ni ng'ato ka ng'ato, family onego bed ni yudo 200,000 mano ginyalo manyo godo kuma gi settle. Gwenge moko be nitie ma siling 2,000 pod nyalo milo. Gwenge mag cities, urban centers ge ma samoro yudo lo mar 200,000 tek, but gwenge ma remote ma iye kochacha to samoro lo mar 200,000 pod nyalo yudo mi settle godo family ni mitim go kata mana projects ni mamoko. Koro we wabrita neno ni singo ni oketi kose en aloso. Aya, warito neno ni ibo bede yo machalo nade kendo jogo komiyo omenda makamano to bro bedo ka konyogi e yore mopogore opogore. Adwa dhi et gazet mar Apara mano siasa mosebedo ka gore e gwenge go mago maga masawa mar piny Kenya, kama jogo makoro wuok Mount Kenya East sadi koro gidwaro mar mondo mi jatend piny William Ruto oketa Kindiki mar mondo mi omed bedo jalupne e ng'wech mano mar laro kom tend piny Kenya e yiero mano mar higa mar 2027. Ka koro nyaka sani wacho kanyo gin kaka jotelo mawuok e gwengo maga Mount Kenya East nyaka sani koro gisebedo ka gitimo kisera mar kata gitemo campaign mondo Kithure Kindiki omed bedo jalup jatend piny Kenya William Ruto e yiero mar higa mar 2027. To kochopo higa mar 2032 to koro Kindiki ema koro gisir lwedo mar mondo mi obed jatend piny. Gisebedo ka giseyo jowetegi mawuok e gwengego mago mag Mount Kenya West. Giwacho ni wan kinde ka kinde wasebedo ka wasiro lwedo jotelo mawuok Mount Kenya West. Tang'o momiyo sani ka wuodwa mawuok Mount Kenya East ema koro en jalup jatend piny to dwaro nokwede. Kuom ranyisi gavana e county ma Meru mano Isaac Mutuma parni jotelo gino loso mano ngeso mokalo ne gintiere gwengego mago mag Kinoru Stadium mayudore e county mano ma Meru. Nowacho ka en ang'o momiyo e kinde mane Rigathi Gachagua ne en deputy ne wasiro gi lwedo to sani ka wuodwa makayo firstborn marwa ma en Kindiki ema koro en jalup jatend piny to koro neno marach. En siasa magore masawa mar piny Kenya. Hansel siasa mit nikech ko sani go Kindiki kore firstborn ng'adi ne ng'e ni Kindiki nyaluo ni firstborn. Kata kamano to ing'eni nyaka understand kuma Mount Kenya East wuoke. Mount Kenya East wacho ni since independence gin gisebedo mana ka gi support west osegolo nogolo the first president, west no chako duogo golo the third president, west ochako duogo golo the fourth president, west nyicho golo deputy president e sirikand William Ruto ni man kindego mane Rigathi Gachagua nitiere e telo.
negi support Gachagua mane gigochone Ruto ma kendo ombulu to gigoga ndi man adier gigoga block ma onge ga negotiation kanyo igwenge mag Tharaka, Meru, Embu gochonega ng'at ma jo West osiro to koro giwacho ni sani en the one time ma ng'atgi iwinjo ng'atgi achiel ma Kindiki ma koro gidendo ni first born margi ni e telo koro gimbe giwacho ni mondo koro jo West bende oduoke lwedo giyok mana ni jo West be koro duok ne gi lwedo support e ng'atgi mama iri aneno ka en gima ni kare ywak gene ni kare nikech it's high time jo West bende koro nyis solidarity mane jo East obedo ka nyiso koro governors adek mawuok e gwenge ma Mount Kenya East mano Embu governor Cecily Mbarire wan gi Meru governor Isaac Mutuma wan gi Tharaka Nithi governor mano Muthomi Njuki gi jotelo mamoko kata mana CS Ruku geni osewinjo ka loso ka wacho nango ni it is time mondo koro Mount Kenya West bende o show solidarity mondo support Kindiki nikech kwan gi ok en mana ni koro Kindiki obed deputy president nyaka 2027 I mean nyaka 2032 but kata mana 2032 election gidwa ni Kindiki wa mondo run for presidency ni it is high time gimbe gigole jatend piny koro anano ni politically ma irien ywak game ma nyalo wacho ni en gima is in order nikech ng'ato ka osesupport imbe samoro iduoke lwedo samoro iduoke lwedo isupporte but wang'e ni Mount Kenya West be sani koro nigi kingpin margi ma en Rigathi Gachagua be nigi dwaro mar bedo president to en ben gi dwaro mar control the whole of Mount Kenya ento dwacheno en ma mondo control the whole of Mount Kenya koro warito neno nango ni bro bedo nango Kindiki ma thum dhi wero nyaka 2032 koso thum ni ndiga ng'ato bro nyiewo sauti gi 5 warito neno no bobede yo machalo nade mago mana siasa magore e gwengo mag masawa mar piny Kenya it gazet mar 12 bede ntiere sigana mane gazet ma Daily Nation omenyo it gazet mokwongo mano kudore koda okang' makoredo wakaw mar loko uniform mano mar obila e pacho kae kakoro nyaka sani wacho ni uniform makamane bobedo kiyango odiochieng' makiny kod jatend piny Kenya William Ruto kinde mobobedo e graduation mano mar moko kuom obila wacho ni nitiere recruits maderom 10,000 mabro bedo ka graduate odiochieng' manyoro mano kaluwore kod National Police Service kanyaka sani ogai mar obila mano Douglas Kanja no wacho kanyo ni en bende chieng' wuok tich obobedo korwako uniform manyien to giwacho no kang' makamae gichope kaluwore kod tok kawo pach jopiny kaachiel kod pach obila mamoko makoro noyango ni owinjo bed ni iloko uniform margi koro warito neno ni obila ibobed ka iloko negi uniform e yo machalo nade par ni obila nolok ne uniform mogik e higa mar 2018 koro ma en tielo mar ariyo e bwo higni 10 ibobed ka iloko uniform mar obila kendo Hansel Adonwa tieko kod machinglo manitiere it gazet mar 19 mar gazet ni ma Daily Nation machinglo makamago gin weche mano wach kod mane en jalup jatend piny Kenya aneno ka otemo mana menyo gigo mane jalup jatend piny Kenya wacho dichieng' manyoro motelo ne wuok mare e pacho kae kodhi e pinyno mano mar Amerika kineno weche ma owacho kae kapok awuok nyaka koro awach maleng' to nitiere ng'ama tembo gae ni linga Hansel. Of course, but nitiere gik moko ma subtle kama jasomo nyaka ne king'iyo lwet machalo Rigathi Gachagua ineno ka en oketo one but king'iyo lwet machalo William Ruto to keto ang'o oketo to koro ng'ato ni kore but Rigathi to koro wacho na kapok awuok we agirani akudh firimbi adwa kudhe to kendo tingo firimbi mang'ongo kanyo kudhe manyo kudho moloso nyaka ewi gas but inene ewi mesa ne kanyo otego nitiere ma oketo tego moro be ni piny kanyo ero koro en olokore otego man but ogute bende mar kingpin mare bende oketo piny kanyo ero koro ma irien mana kalure gi weche manyowacho nyoro emaneno ka koro nikech kata mana jatend piny William Ruto be onego be ni dhi e gwenge mag US koro wadhi neno ni bro bedo nang'o chalo gima kuma ng'at achiel odhi to moro luwo wadgi kaka tinde gitime ng'ani kowuok kata ng'ani the next day ng'ani dhi kanyo ero koro en competition ma
be miyo sirikal be koro tiyo ne japiny ke sirikal be koro ok nindi. Nyakora Jwang in bende inyalo pongo gi wiyi ni machinglo ma kamano nyiso nang'o to king'iyo mesa ma kamano no ka nitiere ogudu mano manyiso ni ng'at ma kudho firimbino ene ma seche moko en kingpin makure wang'eyo otegu bende kinde mathoth nitiere mesa kama olose. Ansel adona lor nonro mar gazet mano mar The Standard bende wasing se Nyakwara Jwang nomenyo mana weche mano wach odiochieng' manyoro kod mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kapok owuok e pacho kae mak mana ni gin to gindike man rigging thunderbolt kotudore ni en koro lieko ni nyalo bedo ni dwa kwalo mbolo mano e yiero mar higa mar 2027. Mago bende Nyakwara Jwang inyalo somo. Hansel wach ni mogik ka watieko. Ana mogik gen mana weche mag siasa ma kaluo ma sani koro tie lwenje moko mabe waneno. Nyoro nyaneno ka sitting MCA bende nyo orakore gi one of the aspirants. Apparently one of the aspirants ni ntika nyomulo familia ne emani koro sama koro wa campaign kana sama waloso oganda wabed ga agenda moko mag attack ng'ato idwa lose wi jaode idwa lose wi nyithinde mane siasa masana no kan tie Kenya kata ken mane grassroots kende anene kama national politics ka ji loso ng'ato samoro lose wi jaod wadgi lose wi nyithi wadgi lose wi familia wadgi mano ke siasa ma wadwa siasa mani ga agenda ma kibiro tiloso ga agenda ni mai gima sirikal ok tim malongo mai solution kata ka in ja sirikal ni mai gima wasebedo kwa timo to in the next kama na 2 months onego ni watimo mage corrections ma wa make ok niki chung to idwa mayanyo wadumi nyaka familia mare mano an gi pacha neno kama mage gik mambo mi washida Kenya ka kinde ma dhi ombulu. Erokamano nya Hansel Oyango kum ka thulo mari yokinyi makawuono mar bedo kod nonro mar gazet. Nyakwara Jwang gi kanye mwachopo gode giko mar nonro mar gazet akaw mana yuyo madundo gi sani kaito nyawadwa Sharon Ong'ao bro bedo katai e twak mokwongo e chenro mar Rupenya. Oriti masani nyinga Joyce Oduor. Primary and high school, nilikuwa fan